Kotha mapeka mamero chue pacho kae okelo midhiero e kar chung' od bura ma Ndarago e kaunti ma Nyandarua kendo ketho apeyni mane okadhre kuom seche mathoth. Chenro mag wuoth e apaya maya Gwakungu kadhi Pesi e gwenge ma Nanyuki nokethore kendo chuno jowuoth manyo yore mamoko. Jodak ma Ndaragwa koro kwayo piny owacho mamalo kod mago mag kaunti ma Nyandarua mondo oket tenge omenda mar tayo chenro mag bero alwora ka yore masani osekethore e kaunti no. Bende gikwayo piny owacho mondo oyawe odundu mag pi masani odinore kendo kelo oula e gwengego, ka giwacho ni moko kuom chenro mag bero apeynigo gisebedo ka gichiwo kwayo margi ne piny owacho, to kata kamano ywak gi pok onyago olemo. Barabara yenyewe iko hivyo, mitaro iko hivyo, inachimbuka, barabara haina drainage, so maji nakosa mahali ya kupita, inapitia kwa barabara. Ikipitia kwa barabara, changamoto inakuwa ni hiyo, inachimbua zaidi. Nadhiri kazi yetu kwa sababu wakati sasa tunabeba abiria kama hawa, wakati kumenyesha itabidi tuwalipishe pesa za juu ili tuweze at least kupata kitu. Jambo lingine ni ya kuwa abiria wanakosa kutokea kwa sababu hatuwezi pitia kwa barabara ikiwa hivi. Hakuna hata nani anaweza enda hata kurudi kwa shule, hatuwezi jua watoto watarudi shule namna gani. Kwa hivyo sasa tunaomba serikali iangalie na macho yote mbili, kutoka Mheshimiwa Ruto na Bwana Badilisha, waangalie hii barabara.